serikali, kwa sababu watu kama hawa hitajika kuwa Kenya. Ka pod wan mana mago motenore kod weche ma otenore kod kaka ne doho ng'ado wach ni oganda jo-Salam kokalo e komiti mar Jamia bende ogolo chung' margi ka gikwedo ng'eto mar doho mamalo mogik e pacho ka e wi weche mag timo hera e kinde chwech achiel. E burano kata e baruano komiti mar Jamia Mosque okoni riwruok giriwore gi jo-Kenya e kwedo ng'eto mar doho maduong' mogik ma giluwo ni chike mag Kenya moyango kido kod tim ok ochiwo thuolo mondo mi weche mag hera machal koda mago timre e pacho ka. Bende giwacho ni gikwedo buge mipogo ne ji machiwo ng'eyo matut mag LGBTQ ka koro gikwayo jood bura kod kanise mondo mi ochung' motegno e kwedo timbego. Komiti mar Jamia okone jatend piny William Ruto mondo mi kik mbek tol e timbe makamago. Bende gipuoyo jang'ad buche William Ouko kod Mohamed Ibrahim kuom ng'eto margi ka gikwayo ute mag fwambo mondo mi osir kanise ewi chung' margi mar kwedo LGBTQ ka ginyiso jo Kenya ni kik dog chien e kwedo timno.